Wadonjone weche mag tuke ni jatend migao mar tuke Salim Vuria gi jagoro mongirore Peter Tum noromo gi jatend tuke mag ng'wech e piny mangima Sebastian Coe kawuono Nairobi kaendi. Romo makamano Vuria nonyiso Coe nokenge mag sirikal ma Kenya osekawo e kedo gi wach tiyo gi yedhe ma medo jong'wech teko. Kowacho ni maendi en midhiero ma nyaka gitieki chutho e Kenya ka. Sebastian Coe korka kore bende nosingo mar tiyo kanyakla gi sirikand Kenya e neno ni jong'wech ma pacho kaendi e piem e lwasi maber maonge mibadhi mar medo teko ka gitiyo gi yedhe majingo del. To say that as Kenya government we will continue to work very closely with the World Athletics to make sure that we not only comply but we keep the profile that the Kenya athletes are known for. And so I'm delighted to be here to look at the ongoing work, to support the work of the Kenyan government in this space through our efforts at World Athletics with e-learning and making sure that our education programs, our work around safe space and safeguarding is completely in alignment with the very good work that is now being undertaken by the Kenyan government.